Yoma bena sengwe kulumaka. Yomoru wuka diedo dikarabo kwengo ngondo were. Ngondo niju keto na matek ni noga ima milamu. Ni yoru ni yokalos ni akende pesa. Yomoru mati diedo kali pala abende pesa. Ende lose. Kibiro rangwe. Yoma ndiru kagani. Madinya karangwe. Town akende pesa. Kibiro ndewa. Nya medo yo pesa yo mine no kurbedo tenda ene ma president de lonje tega chiel nya seketo pesa supplementary kena chaka medo mango marindi onyo madina onyo pana kanyo pesa nichi achaka kawo yo moro e wuka wuka ko joika tono wo so be wika tori dore ko beloka rodo onyo kungi ono onyo tati enda kete pesa enda dola Mano poko uwe na bono muogi ya to nyo wach no sirumu idi mi contractor tenda edwe ma wantiere ni en contractor dichake ka puku gi July agono muok otati nyake nyon kanye kogore to yo mane tago wa motamore rumo ma akademni en be yo wasitu no contractor yo tembu yo wago dwon wapi awiye ka moro bisacha kokelo timi mondo gichake from Kiranda kabila kuno muo kore kage do keno kocha nyase kono gene gitut na Orlando gimagonga ka to bisa gitut na kia buya gono muo then gidi kocha but nyo winjo re president ni wabedo giko hota di areyo kaka mheshimiwa maweso kwa mono joma moko bedo ko chak gi kocha atulo so program mono wane kaka contractor nyalo bedo split mono we machielo chak gi kocha koguta nyabera nyase kete budget Luanda kanya kiamu nyase kete budget Tonga kisaku osiri akete budget mako yore na kuro wachina uru ni unkadi kino kimore to uneno ni duto timago marach waketo 50 million pesa manyo por baga exeka jopo kwa golo wadi goli sani be koro jo county se release no but nyase made budget another 80 million so en gi 130 wadi golo 50 kai galo koreni wacha kwa golo 80 mono wagal MTC masindo mono wiyo wacho an magi gi masanya uwe urwa uru siasa magwati ka gisubagi ura ko ya kagi 2027 abro wacho duka kapa. It is very sad that we are losing such a leader out of the hands of criminals who I'm sure the hand of the law will catch up with them. Yesterday I spoke with the president when he asked me what is really all this. The president is very annoyed and he said he has given stern instructions that the culprits must be brought to book. We are sure that those who have done this must be brought to book. But I also want to talk to our people because this is likely to be a political assassination. I am not an investigator, but I have my very strong feelings. But besides that, there is violence that is taking root in Homa Bay County, which we must condemn in all with all our energy. We must condemn the violence that is taking root in Kasipul. We abhor it. We condemn it. We don't want it. It is not worth it. Don't take lives of our people because of a political seat. Ndewa constituency is another one, where people are just cutting each other with pangas in the name of politicians. Those politicians who are promoting violence in Homa Bay County, I am also speaking as a leader from this region. You must stop. You cannot force people to vote you into power or back to power. Please respect wananchi, respect people's choices. Be democratic. One kakoganda onge yo kata chiel mobro baro rego kawuono mbadi NCS nikech joluo te gi dhoudi mamoko ne luwo bang' Raila Amolo Odinga ma Ruto neno ni ng'ani tek ma koka luonge to gini ok riti omiyo luongwa kaka oganda koro wanyalo nindo gi pesa supwa ka omiyo gima nyaka timre ne diera niya kati chwanyori e party kata ndalo kana chwanyora e party to en adi achiel mucho gima Raila neno kobedo
kati chokri gi jodala umeib ndege malo ok inyal neno nikech kata Ruto nok nene nyaka luong Raila koka piny ochika ng'owa tir. Omiyo kata mana ka kik ng'ato wuonde ji kata jomochung' dwaro buga gi dware i chama ka to Mbadi en minister mar ang'owa mar pesa kidong tinyalo keti kata ni kwano node motiti loko manyien to be yudo mo. Kendo kiholo gimoro kuom ng'ato to nyaka ida. Kendo e giko ibiro kume mager. Ng'at mang'won to yudo gweth nikech opogo chiembe ni jochan. Ka iriembo ng'at ma jasunga to wich kuot kod miero gi dhaw orumo.